morwako tho. Ni boma ambayo inalaki kifo. Higa ka higa igero kiwanja mar tho. Kila mwaka wanaweka kiwanja ya kifo. Mano gima ong'e ni timorega. Hiyo ndiyo inajulikana kwamba inatendeka. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chung' ahinya. Ayuru ka. Ayuru ka. Ubet chien kucho chop. Mwamke mketi kule nyuma. Ne en gi weche adek ma norwako. Kulikuwa na mambo matatu ambayo ilikuwa inalaki. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Ma kata ka ng'ato temo mondo ogol, Hata kama mtu anajaribu aondoe, to in emineni ka jasigu. wewe ndio unaonekana kama adui. Nang'o? Kwa sababu gani? Gik matimore Yale yanatendeka ema chal ka gima moro ji. ndiyo inafurahisha watu. Ber to jachien odagi e dalano ok dwar. Mazuri shetani amekataa, kwa hiyo boma itaki. Omiyo kedo mana monego nyathina makayo. Ndiye amepiga vita karibu auwe kitinda mimba wangu, Ma be chal ka gima ogik e nego. karibu auwe mtoto wangu wa kwanza. Jumapil moro Jumapili fulani, ka nyathina ni Nairobi, kama mtoto wangu ako kule Nairobi, ochiewo modhi oyweyo kanisa. Ameamka akaenda akafagia kanisa, Moduogo koro weye koikore en be odhi lemo. Akiwa tayari amerejea, anajitayarisha kwenda. To ka chal ka gima pok ji ok onene kodhi lemo. Hajaonekana ameenda kuomba. To ka ji owuok machal ka gima lemo orumo odiechieng' Jumapil. Ni kama watu wamemaliza ibada mchana Jumapili. To kibiro tiyudo kotho e kom. Wakirejea wanapata amekufa kwa kiti. En ng'ama otho ma ok ywe, ng'ama otho. Ni yule hapumui, tayari amekufa. Koro Gordon gocho na gi nyamera. Gordon ananipigia na dada yangu. Walemo to wayudo ka Victor otho. Tumetoka kuomba lakini tumepata kama Victor amekufa. Be nitie wach moro amora ma Nyasaye osewachoni? Je, kuna jambo ambalo Mungu amekuambia? Takoni onge wach mosewachna. Nikamwambia hakuna jambo ambalo nimeambiwa. Kare wachni nowachna bang' higa achiel. Jambo hilo niliambiwa baada ya mwaka mmoja. Koko duogo timore. Ndipo baadaye ikatendeka. Koro ka be mana ka an e papa yalo. Nikiwa kwa uwanja ninahubiri. Eka ifwenyona ni gimotimore ni wach nosewachna bang' higa achiel. Ndipo ninatolewa ufunuo kwamba niliambiwa baada ya mwaka mmoja. Kowa iwachona e lek ni lo wach lo madalani gi somo madalani biro nego nyathi. Ninaambiwa kwa ndoto kwamba mambo ya masomo ya hii boma na ardhi ya hii boma itaua mtoto. Tawache wi nindo matek. Nitasema pale kwa usingizi. Ok bi tho. Hata kufa. Mako tho. Akikufa. To be jachien biro ng'eyo ni nitie teko manochiero Yesu golo kuom joma otho. Shetani atajua kwamba kuna nguvu ilifufua Yesu kutoka kwa wafu. To kaka wacho wachno talamo Nyasaye kachiewo to awe wachno kamano. Jinsi nimesema hivyo nikaomba baada ya kuamka na nikaacha. Motieko higa achiel. Nikamaliza mwaka mmoja. Koro adhi Nakuru. Nikaenda Nakuru. Ka Nyasaye oora Nakuru. Kama Mungu amenituma Nakuru. Abedo Nakuru jumbe ariyo. Nimekaa Nakuru wiki mbili. Wik mogik mar Jumapil ma koro nonego bed naduogo kinyne wuok tich. Wiki ya mwisho ya Jumapili inafaa nirejee Jumatatu kesho. Katieko lemo chieng' Jumapil. Nikimaliza ibada Jumapili. Wan e lunch to ayudo simu. Tuko katika chamcha tunapata simu. Ni Victor otho. Kwamba Victor amekufa. Kendo waselamo Nyasaye to pok oduogo. Na tumeomba Mungu na hajarejea. Takonegi ni abedu abeda gi kwe Nyasachwa nitie. Nikawaambia mtulie tu, Mungu wetu yupo. Tawachone ni an open air madwa yalo Jumapili sa kawuono. Nikasema niko na open air, inafaa nihubiri leo. Koro kasetieko yale open air, Baada ya kumaliza open air, kiny namondo gokinyi kabiro Nairobi. Kesho nitarauka asubuhi nikija Nairobi. To wawere gi nyamera kamano. Tukaachana dada yangu hivyo. Tadhi ayalo open air matieko. Nikahubiri kule na kumaliza. Wach mana awacho ne Nyasaye. Jambo ambalo nilimwambia Mungu. Kineno ni dhi ting'o nyathina ni ewi bodi kotho mar gari kadhigo dala. Kwamba ukiona kubeba mtoto wangu kwa bodi akiwa amekufa nikimpeleka nyumbani. Ni lweny oloya nikech ne ok onego gige klas 8. Kwamba vita imenishinda, angefaa afike darasa la 8. Kendo adhi ting'o jahiga 15 kadhigo dala. Ninaenda kubeba yule wa miaka 15 nikienda naye nyumbani. Kotho jumbe ariyo be asetieko oko nikech ayalo. Akiwa amekufa na nimechukua wiki 2. Kiwinjo ni mane mamiyo nyingi duong'. Kama umesikia kwamba hiyo ndiyo inaipa sifa jina lako. Mane mineno kamiyo nyingi duong'. Kama hiyo ndiyo inaipa jina lako sifa. Kanye madwa donje Nyasaye. Hapo ndio ndio nataka niingie. To kanye magike. Na hapo ndio nimefika. Tadhi ayalo takoni Nyasaye ni imiya miya nyithindo ming'e ni biro pidha ka wiki onge. Nikamwambia Mungu, utanipa watoto ambao watanilisha kama wiki hayuko. Nikona ni mata miya chungo kar Victor motho madhi gole mochari Nairobi katero dala. Ukiniambia kwamba huyu nimesimamisha kwa Victor, ninapoenda kumtoa nimzike. Tagike kanyo tadhi ayalo injili. Nikafika hapo na kwenda kuhubiri Injili. Nyasaye notimo gik madongo. Mungu alitenda makuu. Yesu pake. Yesu asifiwe. Kanye ma ruoth noware jaroho, jabishop mar joroho Hapo ndio Mungu aliokoa askofu wa dini ya dhehebu ya Roho. machal ka gima ne nigi pek ma kaka timo onge to en bishop e roho. Ni askofu lakini alikuwa na uzito, hajui jinsi ya To chieng' ne ma Nyasaye oware nyarukuyu mane nyathine yuore okawo tero ne joluminati. Na hivyo ndivyo mwana wa Kikuyu ambaye mwana wake alipelekwa kwa Waluminati aliokoa. Ruoth notimo ng'wono ne ji. Mfalme alitenda neema kwa To watu. kalor e pulpit ma ng'iyo simu tayudo komanya kabisa gi jo Nairobi. Nikitoka kwa madhabahu nimepata nimetafutwa sana na watu wa Nairobi. To kagocho ne nyamera to kona niya. Nikimpigia dada yangu ananiambia Victor chunye oduogo kar sa 10:30. kwamba Victor amerejea saa 10:30. Ma sama wawuoye ni Victor ngima yweyo Wakati- ema noolo ok onyal timo gimoro amora. Wakati tunanena yuko hai lakini amechoka, hawezi tenda chochote. Yesu pake. To wach nomiya konegi ni koro ok abi kiny abiro chieng' tich ariyo. Nikawaambia siji kesho, nitakuja kesho kutwa. Ni yuori dwa ni mondo watere osiptal. Kwamba shemeji yako alikuwa anataka tumpeleke hospitali. Akonegi ni osiptal kik utere jal moduoke no nitie. Nikamwambia msipeleke hospitali, yule amemrejea. Opaki Yesu ja-Nazareth. Yesu. Sama ng'ato wuoyo kuom wach Nyasaye, Wakati mtu ananena kwa neno la Mungu, nitiere lwenje gi weche mokale. kuna vita na mambo To anapitia, Nyasaye ma wawuoyo kuome na Mungu ambaye tunanena kumuhusu onyisowa ni ka wadhi mabor e kut ametuambia kama tumeingia to kilindini, wabolo gogo to wamako rech. tunatia nyavu na tunashika Opaki samaki. Yesu. Yesu asifiwe. Nyathina no ngima nyaka sani. Mtoto wangu huyo yuhai hadi sasa, Notimo nyaka form four. alifanya kidato cha 4 Madala no onge ng'ama nogike. na pia kwa hiyo kama hakuna alifikia. Yesu paki. Nawacho ne dalano nyathi ma nodhi mabor nogik e kilas 8 mabe owe sikul chieng' riasno. Nilisema kwamba yule alienda mbali kwa masomo, alifika darasa la 8 na aliacha shule siku ya To riasa. Nyasaye nofwenyo na chuny ma ok dwar somo Na dalano. Mungu alinigundulia moyo ambaye hataki kusoma kwa hiyo. Natiyo ne Nyasaye ka chunyno nopudhore gi lamo Nyasaye. Nilimtumikia Mungu ndiyo ikafunguka ikatoka. Yesu paki. Mondo igige choro gogo mondo omak rech. Ili ufikie kutia nyavu na kushika En samaki. gima nyalo kawi hatua nyaginera. Ni kile inaweza ikachukua hatua We mara. olo odiechieng' mokwongo. Usichoke siku ya kwanza. Gone hatua machielo. Piga hatua nyingine. Opaki Yesu jatelo. Yesu asifiwe. Chak igone hatua machielo. Piga hatua nyingine tena. Gima miyo Petro yudo chir. Sababu gani Petro anapata ujasiri? Koni isewacho. Amesema kwamba tayari umesema. Yesu owacho. Yesu amesema. Ka Yesu owacho ng'ama geng'o wach ma Yesu owacho. Kama Yesu amesema kuna yule wa kuzuia kile Yesu amesema. Ah, onge. Hakuna. Kata obed dala matho. Hata kama ni boma ambayo imekwama. Maonge gima nyawuok e iye. Hakuna kizuri inaweza toka Yesu kwake. wacho nowara e dalano. Na Yesu amesema ameniokoa kwa hiyo En boma. koda odak koda. Yuko nami na anaishi nami. Abiro luonge ni en Emmanuel. Nitamuita Emmanuel. Kata obed gima notamo polis madalawa. Hata kama imeshinda polisi wa An kwetu. gino ok nyal tama. Hiyo haikunishinda. Ok nyal tama nikech ruoth oyiera. Haiwezi kanishinda kwa sababu mfalme ameniteua. Ochoko ji Amesanyisha watu. mowuoyogo. Akanena nao. Weche mowachogo be owacho mabeyo. Yale amenena ni mazuri To tu. wegi kanyo. Akaachilia hapo. Ochako kona ni chak ichorri. Akaniambia songa tena. Achako achorora. Nikasonga tena. Ochako wawuoyo. Tukanena tena. Chako wegi kanyo. Akaachia hapo. Chak ikona niya. Akaniambia Koro tena. to wadhi e kut. Sasa tuingie kilindini. Kuma kut kama wadhiyeno. Kilindini mahali E tunaenda. kama koro mwandu ga nitie. Ndiyo mali yangu iko. Kama ineno kut ma in ok idwa Mahali dhiye. unaona kilindini hutaki kwenda. Nikech in jaluoro. Kwa sababu wewe ni muoga. Kata wawuotho kodi e warruok. Hata kama tunatembea naye kwa Kama ukoo. jaluoro ma jachien odak e iye. Wewe ni muoga, shetani Kar anaishi. lweny be ok idwa. Mahali pa vita hutaki. Ka ok idwa lweny Nyasaye nong'e nang'o. Kama hutaki vita Mungu atajulikana. Dong ni ne onge lweny jawuoth joka Yuda. Kama hakuna vita kwa wana wa Yuda. Nong'e nade ni Nyasach Israel. Yaani ijulikana kwamba Mungu wa Israeli ni mwenye nguvu. Hallelujah. Ng'ato konyna nyathiwani. Glory. Dinong'ere nang'o? Lingejua tungejulikana aje? Ni Nyasaye nitie maratego manyalo golo ji e mach. Ati Mungu yupo anaweza toa watu kwa moto. Ere kaka dinong'ere? Ingejulikana aje Ka dine Nyasaye we biro e mach. kama Mungu angekuja kwa moto? Apenjo. Nauliza, Tong dine Daniel ringi we nindo gi sibuoche e bur. laiti Danieli angekimbia ache kulala na simba kwenye shimo. Tong dinong'ere nade? Ingejulikana aje? Dinong'ere nade? Ingejulikana aje? Dinong'ere nade nitie Nyasach Israel. Ingejulikana aje kuna Mungu wa Israeli, Nyasachwa maratego. Mungu wetu mwenye nguvu, Mawinjo kabe muma wuoyo kuome. ambayo nilisikia kama gani imenena Ni kwa Nyasachwa noratego. ati Mungu wetu ni mwenye nguvu, En jalo matek. ni mtu mwenye nguvu, Nyasaye no. Mungu huyo. Apenji. Nauliza, Gi kaka iringo titimori tiluor ni nong'e nade. jinsi unakimbia na unajifanya na unamuoga, utajulikana aje? Apenji dichuo. Nakuuliza Mungu, Ibiro ng'e nade Nyasaye no. utajulikana aje huyo Ni Mungu? ni lwere lwete. Ulianguka kwa mkono Biro wako. ng'ere nang'o? Itajulikana aje? Ka ok obiro e sani. Kama hajakuja sasa, Be in idhi gi iye. na utaenda kwa ndani, Kech gi dho pi kae ma ji lale. sababu hapo kukando ya birika na watu Kuma wanapotea tut ji ok dwa dhi. pale kilindini, watu wataka Kae kwenda ma ji lale ma ji yude gik moko miyudo ka dhako moro atak jatich Nyasaye moro molalgo kanyo. hapo, ndio watu wanapotea. Unapata mke mwingine au mtumishi wa Mungu anashuka Miyud ka dhako moro mor mar piny gi gik mag piny olal kode moweyo warruok ok odhigo. ukute mke mwingine furaha ya ulimwengu kapotea naye aendi na wokovu, Owinjo korem gi oko ka. anasikia amepungukiwa na hapa nje, Ok onyal dhi mabor. hawezi enda mbali. Kuma dhi mabor ne ma gigeni nitie. Mahali enda mbali ndio vitu zako Gigeni ziko, onge e dho pi. vitu zako haiko hapo kando ya birika, Idwa yude kanyo nang'o? tazikuta hapo aje. Ka minu ema nomaki oko kanyo ma ok oyudo. Kama mamako ndiye alikushika hapo nje na hajapata, Wuoru nobedo gi oko kanyo ne ok oyudo. babako aliketi hapo nje hajapata, Ibedo gi kanyo kendo higni mokadho ichok iyudo. uliketi hapo nje mwaka 5 Ere hujapata. kaka idwa yude kidagi dhi gi iye? Utaipata aje kama umekataa kwenda ndani? Jali wadhi omo gi iye. Huyu mtu tunaenda kumleta kwa undani, Opak Yesu. sio Yesu zaidi. Apaki. Nitie kuma ng'ato dhiye. Na mali mtu anaenda. Gigewa ni kuma ochorore gi iye. Vitu vyetu ziko mali ndani zaidi. Chunyi owe chandore. Moyo wako isiteseke. Gimonego ifweny ni to be Nyasaye en Nyasacha. Kenye inastahili ugundue Mungu ni Mungu wangu kweli. Be obedo mara. Imekuwa yangu. Mowuotho be en mara. Ambayo natembea nayo ni To be yangu. nokalo koda. Na anaweza pita na To be mimi. nodhi koda. Na ataenda na mimi. Nikech Nyasaye yiero ji. Sababu Mungu anachagua watu. Opak Yesu. Asiwe Yesu. Oyiero ji. Nyasaye yiero ji. Mungu anachagua watu. Ok odhi gi ji te. Haendi na watu wote. Ah, ah. La, Ok odhi gi ji te. haendi na watu wote. Ok onyal dhi gi ji te. Haezi enda na watu wote. Sama warruok olimi, Wakati wokovu amekutembelea, Nyasaye dwa ni mondo ipogri goganda ma in e diergi. Mungu anataka ukuwe tofauti na watu ambao uko kati yao. Mano e gima Nyasaye dwaro. Hiyo ndio kenye Mungu anahitaji, Odwa ni pogri goganda ma in go. anataka kukutofautisha tofautishe na watu uko naye. Bang' kisepogori kodgi, Baada ya kushakuwa tofauti to nao, nitie Nyasaye mibiro dok janeno kuome. naye Mungu utakuwa mshuhudaji kwake. Nikech ang'o? Sababu gani? Sama odonjo, Wakati ameingia, kata ne tek, hata kama ilikuwa ngumu, biro bedo matek moloyogi. itakuwa ngumu kuwashinda. Kata ne ok yot, Hata kama ingekuwa rahisi, biro bedo mayot. itakuwa rahisi, Nikech Yesu odonjo. sababu Yesu Ka ameingia. Yesu mowacho, Kama Yesu ndiye amesema, kata dalano ne bilo nitie. hata hiyo boma ilikuwa na Mane dawa nitie jomodak gi bilo. yenye watu walikuwa wameishi na Nitie dawa. weche mag bilo ne ni dalano. Maneno ya dawa ilikuwa kwa hiyo boma? Hapana. Yesu Yesu owachona Yesu ni ameniambia koro chori kacha. songa To pale kata kisedhi tibol gogo. pale, ukishakuwa toa hiyo kingine. Bola bola gogo. Gogo biro. Inakuja To dhi mako rech. na itashika samaki, Odhi mako. inaenda kushika. Jakwath owacho niya. Mchungaji nasema Kane gisetimo kamano, Eh? ne gigeng'o rech mang'eny, Ah, mi gokgi ne dwaro chot. Yesu paki. Bwana Yesu asifiwe. Rech nomoko minwa ma gogo koro dwa chot. Walishika samaki hadi neti inataka kukatika, Nikech Yesu owacho. sababu Yesu amesema. Yesu ong'eyo gik wuon-gi kaka chal. Yesu anajua vitu vya babake jinsi inafanana, Ong'eyo kuonde ma gidakie gi konde ma gintie. anajua pahali zinaishi na kona ambapo ziko, Ong'eyo nyaka kama gidakie gi kaka gibet. anajua hadi mahali zipo, To wach mowacho dhi golo rech e bwo pi, e bwo lwandni, e bwo rok, e bwo lo kuond ma rech odakie. na jambo amesema inaenda kutoa samaki pale popote zilipo. To yie ma koro ni ka, Imani ambayo iko hapa ochore gi iye, imesongeshwa ndani. Simon ni e iye, Simoni yupo ndani, ogolo gogo diro. ametoa ile neti Rech mane Simon omako, samaki ambayo Simoni alishika, iluongo nyaka joma ne onge kodgi wakaita hadi watu ambao kuwa na mondo bi wao okonygi ili kawo. wasaidie kuchukua. Awacho niya, Nilisema ya kwamba Nyasaye owachonwa, Mungu ametutumia en Jehova yeye, Nyasachwa, Jehova Mungu wetu. ng'am dhogi malach, Fungua mdomo to yako anapong'e. ili nitaijaza. Ng'am dhogi malach anapong'. Fungua mdomo yako kwa upana, nitaijaza. Ka Petro oyie kuom wach ma Yesu owacho. Petero akiamini kwa jambo ambalo Yesu amesema, Koro rech obiro. samaki imekuja. Chon te giranda randa motamore. Walikuwa na randa ikashindikana, Nowuok chandore otieno ma nindo ok otere. akateseka usiku aja usiku. Ka Yesu odonjo. Yesu akiingia Omede teko. akamwongeza nguvu. Wach ma Yesu owacho. Jambo ambalo Yesu amesema, Osarenda nyime. amesarenda mbele Koni yake. Yesu emowacho. Sema Yesu Koro amesema, abiro dhi kama tut. Taenda mbali kilindini. Amina. Abiro donjo kama tut. Taingia kilindini. Yesu ne wayudo. Yesu tumepata. Tine mikuodo wiwa gi Wewe warruok. unatuaibisha na wokovu. Omiyo gik monego timre ok timre. Kama inastahili tendekee, Idok itendekee. e bura mar anyuola. Unaelekea kwa hukumu ya Iwacho ukoo. weche maricho. Sema maneno mabaya. Iparo ni jogo jokori. Yaani watu wako upande Jogo wako. ok jokori. Watu yuko upande wako. Jachien biro negi e diergi. Ker anyuola mar Kristo. Roho wa Yesu Kristo. Yesu kobiro Yesu akikuja, to nitie kaka ruoth tiyo. kuna jinsi anafanya. Gima Yesu owacho ema timore. Kenye Yesu amesema ninatendekea. Agone ruoth erokamano. Nimeshukuru Baba. Mano wach ma ok chanda. Hili jambo ni subuhi. Nyasaye neno ng'wono. Mungu anaona neema. Sama nadong' ka antie e ot matin mar mabati. Wakati nilibaki nikiwa yule mjane, Kar ot madong' e rom gi chocha. nyumba ambayo nimebaki inatoshana na ile nyumba. Thoth joyalo mong'eya kawuono ne ok onene ng'ama nonene en wuod Ojinja. Wengi wahubiri ambao waliniona wako wengi wanaotitegemeaona. Kobiro yalo thurwa. Akikuja kuhubiri kwetu, Oyudo ka an e ot kabila. kakuta niko kwa nyumba kama hiyo. Kanye madong'e. Hapo ndio nimebaki. Aonge geno nabiro chopo kamoro. Sina tumaini nitafika mahali. Wach mane jayalo wuod Jagero oweyago. Jambo ambalo mhubiri aliniacha naye. Kona ni kiwanja to iwamuko. Ananiambia kiwanja tumebomoa. Chuori be waseiko. Bwana yako tushazika. Idong' gi warruok mane ikawo. Umebaki na wokovu ambao Waonge ulichukua. mwandu ma waweigo. Tuna mali tumekuacha Wabiro nayo. neno Nyasachi ne e lela. Naona Mungu wako dhahiri. Jayalo wuok dhi thurgi. Mhubiri akatoka nenda kwao. Nyathi maduong' to koka ja klas abich. Mtoto mkubwa ako darasa la tano. Adong' kanyo Nimebaki hapo kan kamano gi warruok. ikiwa hivyo na wokovu. Jawacho ni gima mora i weche te ni nadong' gi warruok. Nasema kenye inanifurahisha na mambo yote nilibaki na wokovu. Ei warruok kanyo naneno gono. Ndani ya wokovu niliona neema. Nayie mondo awinj wach Nyasaye. Nilikubali nisikie neno la Ka Mungu. gige timo. Nifike kutenda. Nayie mondo awinj wach Nyasaye. Kubali nisikie neno la Ka Mungu. gige timo kaka Nyasaye Nifike dwaro. kutenda jinsi Mungu To anahitaji. Nyasaye nobiro. Mungu alikuja. Sama ne ruoth oiko mondo ogerna ot mar mabati mar lowo mar mabati adek mar 30 mar lowo. Wakati mfalme aliandaa ili nijengewe mabati 30 ya Chieng' Dodoma. chieng' mane jotich Nyasaye onego bi mondo okuny bur. Wakati watumishi wa Mungu wangekuja wachimbe shimo, Nyaka ma chi jakwath nodagi mokone chuore ok dhi kunyo bur ne od chi liel. hadi mke wa mchungaji alikataa bwanake hawezi chimba shimo kwa mjane. Wan gi jotich Nyasaye ma jokwath man ka maluor mamiyo jomoko lal nikech luor modak e iye. Tunaye watumishi wa Mungu hapa ambao wako hapa wanafanya wako na woga. Apako Yesu. Tumsifu Yesu. Joyalo gi ema nochoko chir ma jayalo tong'o yien mokoni kuyiena natong'o malwar e lowo tatong'o. Wahubiri ndio walisanya ujasiri wakasema, ukinikubali nikate kiti na kata hadi anguke. Wuod Ojwang' gi wuod Olando ne nitie ndalono. Mwana wa Ojwang na mwana wa Orlando walikuwa hiyo wakati. Kinde mane gitong'o yien kadhi sa abich jakwath monego tong' yien pok obiro. Wao ndio walikata miti kielekea saa 5, mchungaji na sende kate miti hakuwa Kare amekuja. chiege ogeng'one ni ok obi. Mke wake kamzuia kuja. Opaki Yesu Sema maduong'. Yesu To mfalme. Yesu mor e chunya. Yesu kuna furaha na moyo wangu. Agone Yesu erokamano. Nashukuru Yesu. Nyasaye manayie mondo opong' dhoga. Mungu ambaye nilikubali ijaze mdomo yangu. Kawinjo wechene ka gike timo. Sikiza maneno yake napiga Atego kutenda. nomako lweta. Nashika mkono yangu. Agone Yesu erokamano. Nashukuru Yesu. Samoro idak e ot moro. Mimi nimeishi kwa nyumba Ma nyingine. jachien nosenege dhako Hapo mokwongo. walishaoa mke wa To kwanza. Yesu orwaki e odno. Yesu amekukaribisha kwa hiyo Wach nyumba. minyalo wacho. Jambo unaweza sema. Adhi kuma tut. Naenda kilindini. Ma wasigu ok nonwang'a. Ambaye maadui watanipata. Nikech ang'o? Sababu gani? Rech ni kanyo. Samaki iko hapo. Adhi mako. Enda kushika. Ok nochalre. Itakataa. Nikech Yesu olima. Yesu anatembelea. Yesu olima. Yesu ametembelea. Ahero timo ga neno kuoma. Napenda kutoa ushuhuda kwangu Nikech nawuok mabor. sababu nilitoka mbali. Aseneno ng'wono. Nishaona neema. Ka Nyasaye omako lweta. Kama Mungu ameshika mkono wangu. Kichiko iti mar winjo weche mag Tega sikia ji. kusikiza neno la kidini. Kichiko iti mar winjo weche mag ji. Ukisikia ukitega sikio kusikiza neno la watu Ok ibi dhi. hautaenda. Nikech nitie joma biro koni ni kuma tutuno ji thoe. Sababu kuna watu watakwambia mahali hapo kilindini watu wanakufa. Sika sika gi oko ka. Dumu tu hapa hapa nje. Ka gibiro tami rado kod wagogni weteni. Hapo itakushika kukutana na madada zako. Dong' adong'a gi ka. Baki tu na hapa. We dhi kuma tutuno. Usiende kilindini hapo. Kuma tut midhiye no onge gimoro. Hapo mahali unaenda kuna kitu. Iwinjo? Usikiza. Yesu emowacho. Yesu ndiye amesema. Yesu emowacho. Yesu ndiye amesema. Oneni ok adhi gi parona. Mwambie siendi na wazo Ok lako. adhi gi paro mar jodalawa. Sina wazo la watu Ok wakuu. adhi gi nia ruoth owacho. Naenda pale amesema. Yesu osewacho. Yesu amesema. Kuma adhiye. Mahali nimeenda. Kama bor matut no. Hapo kile ndani Kanye ma mwandu ga nitie. Hapo ndio mahali zangu zipo. Amina. Amina. Wadhi omo. Tunaenda kuleta. Gigewa man mabor. Vitu vyetu ziko mbali. Gima biro tami ma wang' iyud kiketo nyathi ja klas 8 adhi e kos mar charan Kenye itakushinda uweke mtoto ambaye ako klasa ya 8 aende kosi ya tarani. nikech ionge pesa. Sababu huna pesa. Ikia Nyasachi. Hujui Mungu wako. An weche mag Nyasaye mamiya tegno. Mimi maneno ya Mungu ninafanya nikuwe mjasiri. Ok mag dhano. Si ya binadamu. Nyasach Israel pakore kawacho niya. Mungu wa Israeli anajisifu akiwa anasema Fedha gi dhahabu fedha na dhahabu mago maga. hizo ni zangu. To kare ka ruodhi ni ema man koda. Kama huyu mfalme ako naye, En be ma en Nyasacha. yeye ni Mungu wangu To an nyathine. nami mtoto wake. Apako Yesu. Sema Yesu. Kare mwandu gi mag ng'a. Mali ni za nani? Mwandu ma Nyasaye nigo mag ng'a. Mali ambayo Mungu ako nayo zina nani? Tang' ibukni sani iwuok ane idhi wacho ne Uhuru ni mwandu Uhuru meki. Unaweza shtuka waende ambie Uhuru mali ni zako. Inyalo dhi mikaw. Unaweza enda uchukue. Ok inyal nikech kuro kiayi. Huwezi sababu pale hakujui. To wan gi Nyasachwa ma wuon mwandu. Tunaye Mungu wetu wa mali Manyalo loso gik mane onge rangach. ambaye anaweza tengeneza vita ikiwepo kwa lako. Wadwa nokwongo chak kodi. Taji anze na wewe. Wawe ochak kodi. Wacha uanzishe nawe. In ema ichako kodi. Wewe ndio wanaanza na wewe. Idwaro chak inyieki to in pok otieko. Nataka kuanza na mke mwenza wako na wewe hujaanza na wewe. Nikech ang'o? Sababu gani? Gige ni onge oko ka. Vitu vyako hazipo hapa hivi. Ajawacho ga niya. Napenda kusema Mwandu ga onge lwet wedena. mali zangu hazina kwa mkono ya washangazi zangu. Onge kuro. Haziko pale. Mano gima Nyasaye ok chunago ni giga nie lwet wedena. Hiyo ni kenye Mungu alilazimishi naye Makinyi biro tuko duogo. wewe. Makinyi biro duogo wachna ni wan ema wachung' kode. Kesho wanakuja kutuambia ati ndio nimesimama nao. E dier wasika ma awinjo ka ema mwandu ga nitie ogolo kendo. Kati ya madui nilisikiza hapo ndio mali yangu iko, atoe haribu. Ogolo kendo. Atoe alete. Nikech ang'o? Sababu gani? Gin ku apenji gima ni kuma gima ni e lwet wasiki donge en kuma tut. Nakuuliza kenye iko kwa mkono ya adui yako siko kwa umbali. Donge en kuma tut. Siko kwa umbali. Gima ni e lwet wasiki. Kenye iko kwa mkono ya adui wako. Mane osedhi nyaka kajuoga. Ambaye alishakuendea hadi kwa mganga. Modwaro mondo nyithindi oroch. Akataka watoto wako haribu. Ni to Nyasaye wacho niya. Na Mungu anasema. Idho Daudi maka Jesse. Domo ya Daudi moja Jesse. Osedokna. Isharudi kwangu. Osedokna. Asharudi kwangu. To Jehova kodokna. Yehova kirudi Twende kwangu. kind joma konya. Kati ya watu wananisaidia. Ya injili moro manade. Wewe injili inanifurahisha hapa. Wach ni moro manade. Hii jambo inanifurahisha. Nyasaye ogwedhna jodongo mane omiyo ang'e adiera mar Yesu. Mungu abariki wazee ambao tu umefanya nikajua ukweli. Wach ni omiyo ago hatua kadhiyo. Hii jambo inafanya napiga hatua. Tunyawacho nyoro niya. Nilisema jana. Jachien ok wuonda to kelona lweny mawita. Shetani alinidanganya aliniletea vita kunibadilisha. Ah, ah. Ah, la. To nang'o? Aje. Ng'ama olal e lweny ng'a? Nani amepotea kwa vita? Ng'a? Nani? Ok luore mamiyo ji wacho ni jowadwa an kama gikene to koro ok adhi. Si uoga ninafanya watu wanasema mahali imefika siendi. To kang'iyo gige lweny mag dalawa mane ofiswa mar lweny, idara mar jolweny, gige lweny mane kambi, onge luoro kata di. Nikiona vitu za vita ambazo ziko kwetu hakuna uoga hata moja. Dalawa gig lweny onge gir silaha moro amora mar luoro onge. Kwetu vitu za vita hakuna silaha ya uoga hakuna. Wan owachnwa niya. Sisi tumeambiwa. Bed jachir. Wewe kweli. Kik iluor. Usiwe na uoga. An kodi. Niko nawe. Bed abeda jachir. Kuwa tu mjasiri. Aeto kik iluor. Baadaye usiwe na uoga. Jehova wacho ni en koda. Yehova amesema ako nawe. Adiera ni kachomo kama nolor. Ninamaanisha nikilenga mahali ilifungwa. Daudi kachomo kama nolor. Nimelenga mahali ilifungwa. Manyiri nyuol e udi ka joklas 7. Wasichana wanazaa kwa Mungu Kapok Nyasaye kachomo ka ging'ongo. Sema Mungu nimelenga. Onge onge mamako it ka joklas 8. Baba ninashika mimba kwa Be ok abi piro be ok abi ting'o. Sitabeba. Dhoodno kata noyawe kata nochalo nade. Kama ilikuwa inafanana. Achome gi nying Yesu sani. Lenga pamoja na Yesu sasa. Aselore. Funga. Onge mabiro chome. Wewe mwenye nakuja. Ikweya neno moa ka chuogi. Unaona kutoka kwa mume zao. Kiza. Nene gima ni mabor. Ona kenye iko mbali. Ne gima ni mabor. Ona kenye iko mbali. Gimomiyo iduogo nyithindo nyuolni e ot okinyi sa 6 odhiambo ka yap daktari idagi winjo chik Nyasaye. Kenye imefanya watoto wanakuzalia kwa nyumba saa 6 usiku umekataa kuona daktari. Koro in ineno ni mago ok inyal kwero. Wewe unaona hizo huwezi kataa. In in ndugu in mago ok ikwer. Wewe ni ndugu hizo ukataa. Ah, ah, ok inyal wacho mago. Huwezi sema hizo. Mago nyathi nyathi min gi. min gi. Hizo watoto ni watoto wa mama. Kokela yie siling 100,000 to mano nyathina mariek kamano. Wakileta pesa huyu mtoto ambaye ni hekima kama yangu. Kobiro gi pesa gi gari kochungo e laro, mano nyathina, mano kotha sie. Akikuja na pesa na gari amesimama kwa lango anasema huyu ni mtoto wangu. Komako ite klas 7 mano ran ka joka negi. Akishika mimba kwa darasa la 7, hiyo ni hakuna wewe ukawa watu wa kina mamake. Ok magi weche ma jaluoro wacho. Sio ndio maneno ambayo mtu wa woga To anasema. dichuo mariek morado gi Nyasach waro. Mume mwenye hekima ambaye amekutana na Ong'eyo Mungu. gimomiyo ratego nomako lwete. Anajua kinyi mwenye nguvu alishika Koro mkono. owetena aseneno kaka okalo. Anasema nishaona mandugu Ano zangu jinsi kaka kaka walipita. ne gikalo. Mimi sipiti jinsi walipita. Abiro konyi ka gi kwe. Nitakusaidia uishi kwa amani. Kolamne gi Nyasaye. Kiombewa Mungu. Abiro kowogi gi ng'uono. Nitawasindikiza kwa imani. Nikech an gi jateko. Kwa sababu nina mwenye nguvu. Arus mag nyithinda. Harusi ya watoto wangu. Ni ei kut kuma bor. Wako pale kilindani Wach mbali. maringo sani. Bwana anasema Adhi sasa mondo aol gigena. naenda kuleta vitu zangu. Adhi mondo aom gigena. Naenda kuleta vitu zangu. Mano Yesu. Huyu ni Yesu. Okew jo-Yahudi ja-Galili. Kila Wayahudi wa Jal dunia mako hii. mako dhako marwako wuoche namba 6 to kelo lweny maloyo sibuor. Mwenye akishika mtu ambaye anavaa viatu nambari ya 6 anashinda Yesu vita. Na furaha na Yesu. En komako dhako kata dichuo manungone 12. Akishika mke ama mume ambaye kiuno yake iko na To jateko ni e iye ochalo muga. mwenye nguvu iko ndani yake anafanana kama Ok mtu. chane nodonjo e dala modhier maonge dhiang'. Haijalishi ameingia kwa boma ambaye ni maskini hana. Obiro chako loko mandas to ogolo achiel mar 10. Akiuza mandazi anatoa fungu la To bang' 10. ndalo manok to osegike diel. Baada ya dakika chache afika kwa mbuzi. Kakawo ndalo manok to gowe dhiang'. Ikichukua wakati chache ameingia kwa Ang'o ng'ombe. matimo jali? Nini natenda huyu? Wang'e neno mabor. Macho inaona mbali. Ochomo kut gi ng'owo. Lenga kilindini wewe Odhi mtu. gogo kanyo. Ambaye atapigwa na yeye hapo. Nikech ang'o? Sababu gani? Yesu owacho. Yesu amesema. Yesu owacho. Yesu amesema. Yesu owacho. Yesu amesema. Yesu owacho abiro. Yesu amesema tena. Uwinjo jowadwa. Sikiza wenzetu. Wadwa neno Nyasaye. Tutaji kuona Mungu. Juma chielo rach ka ng'ato riyo ka ng'ato. Wiki nzima ni mbaya kama mtu anadumu kwa mwingine. Kaeto koro kidok idhi chalo gunia mar ywe tielo. Baadaye unarudi unafuraka gunia mkupanguza mguu. Otami. Imekushinda. Warruok to ti wuothe ndi. Wokovu umetembea zaidi. To nyaka od semi mik mar lo mogo simiti otami. Hadi kwa nyumba ya sema ambayo imepigwa simiti imekushinda. To ni yot koguyo. Nyumba yako uende upesi kama ukuiguyo. Kamano. Hivyo. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Yesu kodonjo. Yesu akiingia, To gik manie paro. vitu unakuwa E unakumbuka. sitep ka sitep. Kwa kila kiwango Onge wamuomo wadhiye. tunavita tunaenda. Winji. Sikiza. Ng'ama wang'e neno mabor. Kwenye macho yake tazama mbali. Odonjo kar kut. Akiingia mahali kilindini, Oneno gik ma ok par. atazama vitu hawakumbuki. Kaka owacho. Akisema, To ng'ato koni ya. mtu anasema, Dhako nong'e ni wiye nus. huyu mke unajua ni lusu. Dichuo ning'e ni raoyi. Unajua huyu ni wewe. Gik mowacho gi en dochope. Vitu ambaye anasema anaweza fika. Ka koro wadgi motiende manotiyo mochamo mishahara moolo lon to ok ogike. Kama ndugu yako Chindo alifanya kazi akakopa deni hajafika. Ento ere kaka owacho nogike. Yeye anasema atafika. Ne an an ok ok an Otieno. Ona mimi sio Otieno. Ah, ah. La. Nabedo Otieno tich adi? Nilikuwa Otieno lini? Donge en Otieno to an an Omolo. Ni Otieno na mimi ni Omolo. Nying cha opogore. Jina ni tofauti. To gima ne Otieno otamo Otieno, an ononde kanyo no Omolo be ok yudi. Kenye ilishinda Otieno walianakili wapi Otieno Omondi apate. Kata ne remb jodala no wacho mondikie ni gima ng'ato oyudo ng'ane ok motamo ng'ane, ng'ane ok yudi. Hata kama walianakili kwa hiyo boma kenye mtu amepata fulani apate. Nikech an nawacho ayudo wach Nyasaye. Sababu mimi nilipata neno la Ma Mungu. warruok odonjo. Wokovu ikaingia. Nyasach Musa okona niya. Mungu ya Musa akaniambia, En Nyasacha. ni Mungu wangu, Nyasach Ibrahim. Mungu wa Ibrahimu Owachona niya. akaniambia, En Nyasacha. Mungu wangu, Iwinjo. Usikiza. Abiro kalo maitwo. pita kwa lazima, Abiro kalo. nitapita. Mano gima jachien ong'e ni abiro kalo. Hiyo ni kile shetani anatambua nitapita. Ong'e. Anatambua. Kik oketa gi nengo mayot. Asiniweke kwa vitu za gharama ya chini. Ah, ah. La, Gik nengo mayot ok adwar. vitu za gharama ya chini sitaki. Kuma adhiye go onge. Mahali ya kwenda nayo hakuna. Yesu wan gi gik ma nengogi tek. Yesu kuna vitu gharama yao ni mbali. Kapok ayudo bang' dakika 30 be kik ong'ang'na notama. Kama sijapata kwa dakika 30 asiniambia ati imenishinda. Ah, ah, tama La, nade. nimekataa. To an man gi ruoth. Mimi kuna mfalme. Tama nade. Inanishinda. To an man gi ruoth. Mimi ndio kuna mfalme. Mwandu na nyaka e dier wasika. Mali zangu hifadhi kati ya maadui wangu. Ka owacho e muma Amesema kwa gari mar Isaya. ya Isaya. No Jehova nokonigi mwandu migolo e piny mudho. Yehova kuna mali inatolewa kwa ufalme wa Tikele giza. ler. Inaletwa kwa nuru. Yesu bwana. Yesu asifiwe. Yesu mano ok ondiki. Ama hiyo ndio inakiliwa. Me mudho pok achamo le Millicent. Ya giza sijaona Millicent. Ma en emodhi omo to kelona. Yenye ameniletea. Me dier wasika. Yenye iko kati ya maadui wangu. Podi. Bado. Meke ma koro kele ler. Zaka ambaye analeta kwa nuru. Podi. Bado. Sitone mar mwandu ne podi. Sto yake ya mahali bado. Matiende niya. Ya inamaanisha. In ka stress dwa negi gi higa piero ang'wen. Wewe kama stress unataka kukuua na mwaka 40. Kata kendi ng'ama riwore kodi sanduku ni donge. Kufa peke yako mwenye naungana na wewe kwa jeneza yako Kendo hakuna. itho kendi to weche duto misewinjo bende ubali kawacho ni dong' nowachi to idak. Unakufa na maneno na kufuata unasema ulishaambiwa. Dong' idak. Umekataa. Donge nowachi ni idagi tim. Si uliambiwa na umekataa kutenda. Ni ka wang' nyithindo ti ipwe thagori gi nyithindo ma nyithindo tiek somo. Unateseka na watoto hadi wamalize kusoma. Magi dhi ka koro gibiro malong'o ma ka nyathi ma nyako wuok e rangach tikone bas mano kotha sie. Wakuje kama binti anatoka kwa lango unasema huyu ni mbegu yangu kamili. Makuneni to koni babi dadi nimekuja. Akikuona anasema dadi nimekuja. En gi kibeti ma ok gol gol piny. Ako na kibeti ambaye tolewi iwekwe En chini. gi kibeti mosiko ting'e bade e lwete Ako na sa. kibeti ambaye anadumu akibeba kwa mkono. En kibeti ma bade chiek malong'o ma ok gawe ku. Ni kibeti ambaye ni fupi hata iweki huku. En kibeti miting'o kama. Ni kibeti inabebwa hivi. Kibeti moting'o kibunda mar pesa. Kibeti ambayo imebeba pesa. Chieng' mobiro kata nego okiyo bam to goki chako riere. Siku ambayo imekuja hata mabeba To kata mabega oyudo ilikuwa ka kombo, goki oleng'ore inakuwa. to goki tung' tir. Hata kama ilikuwa kombo inasimama. Koni bende kawuono wuoth ka en e tir ni migoki ma ng'ani obiro. Unasema mfalme leo umenyakudhairi hivi kuna msichana wake amekuja. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Ang'o momiyo mano timore? Kwa nini yeye anatendeka? Nyasacha nobiro. Mungu wangu alikuja Okelo nyathina. akaleta mtoto wangu. Kawuoyo odonjo. Kama kijana ameingia. Chieng'no chiemo ok ochiemo. Hiyo siku akuli kwa nyumba. Oloso tie yiende moro malong'o mang'ich kamano. Ametengeneza chini ya mti ambayo iko vizuri. Ikelo negi mesa gichieme gi nyathini. Analetwa na meza na kula na mtoto wake. Gari moro budho gi piny kama. Gari inaozuia kapu kapu. Nikech ang'o? Kwa nini? Ochamo mwandu manotiyo. Anakula mali ambayo alifanyia. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Ochamo mwandu manotiyo. Anakula mali ambayo alifanyia. Okona onge luoro. Anasema sina Ok uoga. acham gir ng'ato. Sikuli kitu ya mtu. Achamo mwanduna. Nakula mali zangu. Mana atiye timna. Ambayo nilifanya kazi yangu. Mwanduga mana akano. Ambayo nilifanya. E nyim Jehova mar ogendini. Yeye aliomba wababa. Mogik e sani. Hali imefika. Koro achamo gima. Kula penda penda. Eh, kokiyudo ka jachien obiro koni niya, Ndio unakuta shetani anakuambia kik imadh chak, usikunywe maziwa, kik icham sukari, kule sukari, kik imadh soda, usikunywe soda, kik icham ring'o, usikunywe nyama. ring'o mobul kik icham. Nyama ambayo imechemshwa usikule. Yeah. Koro kata ka mibete no dongo romo kodi kidi kuom nying Yesu janasa. Hata mbele umekaa watu wakuambia kwa jina la Yesu. Idagi gi Mahali mtu koni umekaa. ae nying Yesu. Umekataa toka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Koro kija higa 40. Ukiwa na miaka 40 Ija higa 50. au mwaka 50 Isewe chamo ring'o, ushaacha kula nyama, isewe chamo rech, ushaacha kula samaki, ok ichamo chiel gi mo, ukuli yenye ichamo imekarangwa, ma mar pi, kula ile ya ok maji, imadh chak, ukunywe maziwa, imadho sitrungi. kula sitrungi. Kidwa chako madho sitrungi kija higa 50, kitundi higa 70, iyolokore rateng' kama Utaanza kunywa chai mkavu hadi ukiwa na mwaka 7 hadi ukifika 40 utakuwa tumbo yako imekaa kama ibiro makaa. tho, ibiro tho, ibiro tho chon ma kata idagi. Utakufa kitambo ukatae. Nyithindigo mwandu gi jotere mabiro chamo. Watoto wako, mali zako, watu wale wapeleka wao ndio watakula. Apeleka mabiro chamo. Wale apeleka ndio watakula.